Sirkal olando gero kilese 1017 ne ikruok ne jopuonjre mabiro donjo e gred mar 9 higa manyien. Jagoro mogirore e migawo mar somo Belio Kipsang olero ne sirkal kosir kod jokanyo mamoko osechako gero kilese 1011. Kipsang bende omedo ni sirkal dhi nyime kod tiego jopuonje 20,000 mabiro puonjo jopuonjre mabiro donjo e gred mar 9. Kipsang ne loso e skul nyiri ma Moi Girls High School, Eldoret, kaunti ma Uasin Gishu e kinde nyasi mar yango chakruok mar piem mag sinema kod thum mag skunde mar 96 e pacho ka. We are on course and preparing to ensure that our children next year who will be moving from grade 8 to grade 9 are properly taken care of. I would want to mention and announce that we are already building 11,000 classrooms through the support of our development partners. We are also working with the CDF to construct another 7,000 classrooms so that we shall be able to have 17,000 classrooms by the end of the year to accommodate our grade 9 learners. So I want to assure the country that we shall be prepared in terms of classroom infrastructure to ensure that our learners transit from grade 8 to grade 9 next year.